kuma achiel kuom jonon siasa osebedo kod studio kar kae oseloso kendo keto kate mbui mara ni mae en achiel kuom yore mag ketho pesa mago mag kaunti nego rang kama ikete mano ka warango achiel kachiel. To mokwongo miwa paro kotenore kod nyasi ma ODM obago timo e kuonde mopogore opogore. Erokamano. Ing'eni kiloso nyasi miluongo dhano so nitie iluongo ni budget implication nyaka obed ga godo. Koro adier oganda nigi kuyo kaka wanonagi wan gi kuyo to nitie joma ne ok ochopo bane ne ok ochopo ka Jaramogi. Taponi ka Jaramogi pod oyaw Mama Ida pod nitiere Opodo farm kata the family are still there. Magana sama wuoyo ni awinjo ni the president ma Congo ne bende timbe nade tichiwo girene mare to dhano pod biro ma kata mana jo Wiper and Gachagua gidi bonyo ni kiny giti timbe nade on Thursday gidhi kango kar Jaramogi. Koro samoro bonyalo ng'iyo nikech wa prioritize gik ma wantie godo kaka county government sana ma Homa Bay kama owadwa Eric ae. Eric kwa ng'iyo ni kaka in achiel kuom jogo mopuodhi e county mar Homa Bay nitiere girene plan and budget mar the robo mar jo ODM e county mar Homa Bay. To kapok iwacho mano to mondo aler malong'o ni adiera county mar Homa Bay wantie gi challenges mathoth kabisa. And iyudo ka nitiere a lot of complaint. Iyudo ni samoro jogo mochiwo service man to the county poko diwak ni poko timruok nade poko chulgi. Moko bacho ni samoro chudo itime selectively. To koro wanyalo prioritize ni wadloso romo mar ODM gidhiwago Raila Stadium ma Homa Bay to rem pod wantiere godo kaka contractors bende ywak Homa Bay ni poko timgi nade poko chulgi. Moko be wacho ni project magitimogo ema samoro nyiso ni development timre kanye timre Homa Bay to en owuon invest pesa ne to the county government poko time nade poko chule. To magi duto seyo ni ng'ome obiwone mana county ma Homa Bay to kubane tendo ODM nikech tendo ODM sani tayo kata kod Oburu Oginga to jagoro mogirore jagoro maduong' mare en Edwin Sifuna ma seneta ma Nairobi ka. En ang'o miyo ibaye mane county ma Homa Bay kama otere nyasi gini king'eni ng'ato kaka Dr. Oburu Odinga kata Edwin Sifuna ging'e maber ni county kaka mar Kisumu Professor Anyang' Nyong'o cannot tolerate something like that. And kata county mar Nairobi kae samoro gima kamano chatimore nade ochatimore. To yudo ka Homa Bay kuja muong'ore kocha yudo kata governor koro dak gamo ka Jaramogi kocha. Past 10 days bangi ko polo timbe nade en go camp kucho. Mane medo ka samoro jo ODM bidigi freelance ng'eni Homa Bay kachande en kama kagidhiye to they will find their way. They'll get their way. Every year Homa Bay to specific counties magete menade magidhiye. Tadiera chutho real Raila ka Odinga kata ka Jaramogi kango pod oyaw ji pod dhi kaka gichik mag luo kiti gi timbegi wang'e ni jaduong' ma talo kaliba mar Odinga no ko oyweyo kamacha to waywa kuom ndalo 40 magara mama Ida nyage pod nitie kanye en dala kacha cha ma yuak te kada ke dala ke yudo kore ko gi madala kono kamano baba koro mano to samone mana yo mar chamo pesa mar jopiny ma jo Homa Bay temo ang'owa temo keto no to nikech liel pokolo nyage pokori go biro Nairobi kane no dala Opodo farm podo yawe it is easier for them to the Homa Bay than lots of meeting. It is easier for Homa Bay the Opodo ka Jaramogi than lots of meeting in Homa Bay Stadium ni jodi mromo ke ywago Raila you agenda di eno wuon wish mar jakom ni mondo within 72 hours watch mare mar liel no timenade orumo mano ne ndwache kano ng'e ni samoro kaka ng'ama ne jopiny ohero kendo jopiny nogeno chande kano nyaywage mathoth ahinya to nya ketho piny emiyo noketo ng'ama ne noketo interest mar piny mbele moloyo kata interest mare owuon kaka Raila Odinga. Erokamano ahinya Tom Nduku.